Apako Yesu, Nyasaye moyawo okinyi ma kawuono mondo okela e lolwe kae mondo wapuonjre kodi weche moko achiel, ariyo, adek ma Jehova oorago. En kinde maber jawinjo mondo ibed piny mondo walam kod Yesu kendo Nyasaye mondo okel winjo maber kawuono gokinyi ka Jehova opangonwa gik mabeyo mowinjore wawuoye gokinyi ma kawuono. We walam kodi Nyasaye kok waketho sa mondo Nyasaye otim dwache. Agoni erokamano Ruoth Nyasaye moloso kawuono ma iluongo ni tinende. En okinyi mar wuok tich misechiewowa mondo ng'ato ka ng'ato odhi e manyo kod yorene mopogore opogore. En ng'wononi Nyasaye kimiyowa muya, kendo Ruoth en ng'wononi kapod iyawonwa Lolwe TV ka kapod imiyowa ng'wono mondo wayud thuolo mar wuoyo kod oganda. Akwayo ni mondo management ni gi oganda matiyo e Lolwe TV imedgi muya kendo imedgi teko. Kendo lwenje kod lwenje madibed ni himogi mondo igol oko. Alamo ne owetewa moko matuo manie osiptal kendo moko mok onyalo yudo muya mar chung' gokinyi, Nyasaye gin be mondo ichang-gi kendo ichung-gi malo. Alemo ne jowa madhi e tich kendo jowa mochiew kadhi yore mag ohala gogandawa duto manie safari, gin bende Ruoth ber mondo itagi kendo ng'wononi mondo umgi e yore duto kod dwaro duto e gik moko duto misepango. Wiya ok nyal wil lemo ni familia mara gi dalawa duto. Gin bende aketogi e lweti gi nyithinda duto, ni gin bende Ruoth iting'gi malo. To moloyo, ipar piny Kenya ka, en bende Nyasaye mar kwe ikelie kwe. Akwayi mathoth ka iseyawonwa piny, to mago duto chop e kom duong' mari e nying Yesu Kristo. Amen. En ng'wono maber jawinjo ka Yesu okelowa ka. Nyasaye oora kod mesej achiel gokinyi ma kawuono. En mesej maber ahinya ma kawuono wadhi somo kitabu wa misebet kisomo pile mar Nehemia. Kawuono kae kuma wadhi yude puonj en e Nehemia 2. Kendo wiye malo wacho mondo wadhi mapiyo kaka Nyasachwa biro chikowa. Ndiko lero niya, Nehemia odhi Jerusalem. Thuon wach, ne en dwe mar Nisan e higa mar 20 mar loch ruoth Artaxerxes. Kaka ng'amo divai en tichna, ne akawo divai mamiyo ruoth, to nakuyo kachung' e nyime. Ruoth nopenja niya, Ang'o momiyo isin to ok ituo? Nyaka bed ni chunyi chandore. Nyaka bed ni chunyi chandore. Kane awinjo kamano, luoro nomaka. Apako kod Yesu. Adwa wuoyo kod ng'at ma chunye chandore kendo ok otuo. Chunye ema ool. Chunye chandore. Chuny ng'ato ka chandore to olo bedo kuome. Ngima to ngima. Kendo kata ka wuoyo gokinyi sani, ochiew maber. Lakini gimoro tugo e chunye. Yani wach moro chando chunye. Me ng'ama dwa ni mondo awuogo. Ka nitie wach machando chunyi, kendo ineno ka ionge kwe, to inyalo bet piny nikech Ruoth oneni. Kendo kata kibet piny e ot ka gi chieng' wuok tich, to nitie wach machando chunyi. Ngima ti ngima, kendo isego ni Nyasachwa erokamano kuom chungi gokinyi, to iwinjo ka chunyi chandore, wach moro chando chunyi. Nehemia ne ngima ochiew gokinyi e dwe mar Nisan, yani dwe mar auchiel kama, ka ji ng'ado mwaka, to oneno kokwano Ochakre Januar nyaka dwe mar auchiel, onge gima ber mosetimore. Chunye chandore. Kata kodhi od Jehova, kata kodhi romo gi ruoth, kata kodhi e lemo, kata odonjo kare mar nindo, kata obet e kome, to owinjo ka wach moro chando chunye. Wach nochande mar Roho mar Nyasaye owuoyo kod ruoth, onene kochung' kata kokelo divai to Roho wuoyo e chuny ruoth ni Nehemia ni nyaka bed ni wach moro chando. Me wach ma Jehova oorago. Kata kibet, kata ka sani oromo idhi e tich, to be nitie wach moro machandi, machando chunyi. Ngima ti ngima. Nehemia ne ngima, be nowuotho, ok nonindo e pien. To wach mane chando chunye en mane? Mari nyalo pogore kawuono. Be dibedie wach moro machando chunyi? Ma kan waluongo Nyasaye mahono, kan waluongo Jehova, to nyalo loyo wachno. Nikech en mwadwa luonge kawuono mondo otim dwache mondo ngimani obed maber. Ka chuny ng'ato chandore, to oyudo tuo mar chuny nikech chunye kanyo e kuma weche maling'ling' odakie kendo chunye kanyo ema ber duto wuokie. Nitie joma chunygi chandore. To wawinj ane ni chuny Nehemia kane chandore, to wach mane mane miyo chunye chandore? Nochune mondo oler ne ruoth wach momiyo chunye chandore. Sama niler wach ni Jehova moketi piny gokinyi mar wuok tich, wach machando chunyi, to ibiro neno konyruok. Apako Yesu Nyasaye malich. Ok abi teri mos owadwa kata nyaminwa. Ang'e sama chuny ng'ato chandore. Abe ajaneno kinde mane chunya chandore. Kendo sama ne weche moko chando chunya, to ang'eyo ngima mane akale. Ang'eyo weche mane akale. Ang'eyo lwenje mane an go. Ang'e tuo mar chuny machandore. Ka Nehemia chunye chandore, to ruoth onene kaka kawuono Nyasachwa oneni ni ionge kwe. Nehemia nowacho ne ruoth wach machuok. Ruoth owinjore mondo idag aming'a. Nikech inena, chunya chandore. Be ineno ka nitie wach moro machando chunyi? Mani inyalo chiwo ne Jehova Nyasaye mochiewowa e dwe mar Nisan, dwe ma piny tekie, Kenya ma ji wuoyeni, ma e sama Ruoth dwa bire. Kendo ka Jehova biro, to odwaro mana jogo ma chunygi chandore, joma onge mor. Kata kowuotho, to ji neno kongima, kendo Ruoth omiye muya. Lakini e chunye ma iye, to nitie weche machando chunye. Wechego ema bire. We wawinj mar Nehemia. Ndiko lero kama. Ndiko lero niya, Ang'o momiyo isin to ok ituo? Nyaka bed ni chunyi chandore. Kane owinjo kamano, luoro nomake. Nodwoko ruoth niya, Ruoth mondo idag aming'a. Akwayo, akwayo nikech akuyo nikech dala manoike kwerena odong' nono, kendo dhorangaye osewang' mi gi mach. Ruoth nopenje ni, Koro idwaro ni atimni ang'o? Nalamo Nyasach. Idwaro mondo atimni ang'o? Apako Yesu. Ruoth nopenje, idwaro mondo otimni ang'o? To in ma chunyi chandore, ere gima idwaro mondo otimni kawuono? Osewacho, Nehemia owacho ni ruoth inena. To oparo dalagi, dala odong' gunda, dhorangeye oselor. Be igo wang'i e dala modong' gunda? Wach machando chunyi isepango nonego idog e dala. Kendo nitie ot ma chunyi gombo mondo iger. Ineno ka onge gima dhi mbele. Dalau dong' gunda. Mon ikendo to dhi. Nyiri tedo to duogo. Onge gima timore e dala. We awuo kuom dala. Dala dong' gunda. Nyithindo ok winjre. Wuoyi maduong' kuom wuoyi matin. Dala dong' gunda. Nyithindo mane osomo, moko tinde gin maneche kuonde mag madho kong'o. Tich nokethore borumo. Moko tinde iluongo kansinde. Iwinjo nade? Dala dong' gunda. Dala mane oger ema tinde liet opong'o. Wuoyi maduong' nyodhi. Wuoyi maluwe nyodhi. Sani iywago profesa. Dala dong' gunda. Nehemia oneno dalagi. Be wang'i nyalo neno kata dalau kawuono ma ipenj niya, ang'o matimore e dalani? Jonyuol ok winjre. Mama nyo otoroka, owe jaduong' e dala. Iwinjo nade? Dala dong' gunda. Jaduong' nyo oringo. Kata nyaka sani, odhi otere e dala machielo. Samoro nyo oringo kuma odhi ok ong'e. Dala dong' gunda. Iwinjo nade? Wach malit ni chunyi. Nyithindo manyie paro nyalo somo. Achiel janeko, achiel tuo ndulme ogoyo, achiel wiye biro marach, achiel uro mako, machielo ok ne buk, machielo wengene kethore, machielo wiye bare moko dhi, moko gore piny e skul. Iwinjo nade? Dala dong' gunda. Nehemia wacho chando boywak, owacho ni Ruoth inena. Tapenji kawuono gokinyi masani, be nitie wach moro ma inyalo dhigo e nyim Yesu, Nyasaye man gi teko, mipimne niya, chunya chandore nikech dalawa dong' gunda. Nyaka nyiri ma nyokende mosomo, nyaka geche ma nyodonjo e dala, moko auctioneers nyo omako, biashara madongo nyo opodho, ma nyocha iparo nyalo ting'o dala malo, ute ma nochak gero, moko mag block mag mtafari, mago nyo ochung', dala dong' gunda. Ang'o machando chunyi? Be dibedie nitie wach moro manyalo chando chunyi e dier dalau kanyo? Cases manyo nitie nyaka puothe mane wuonu oweyo kapod ngima, magi ma sani nigi buche kendo ok nyal purgi. Jomoko osedonjonu ma bura machielo luwo machielo, moko ni High Court, moko ni e Low Court. Iwinjo nade? Moko ni ka mzee wa kijiji, moko ni ka chief, buche moko ni ka DO. Iwinjo nade owadwa, nyaminwa? Awuoyo kodi. Be nitie wach moro machando chunyi? Nehemia to noparo dalagi. Oneno kaka dala ne dong' gunda. Ji otho borumo. Kata ng'ama biro dong' e dalani mondo ochung dala malo onge. Opimo ni ruoth wach moriere tir. Chunya lit nikech agombo mondo adog ager dalawa. Awuoyo kod yawuoyi mane ochopo kuonde mag manyo kod mag tije. Kendo seche mane giyudo tijego, chunygi ne paro ni gibiro gero dala. Kata sama wuoyeni, moko riembo geche, to kata ot minyalo donjie onge. Kata sama wuoyeni, moko nie wi pikipikini, to kata nyaroya minyalo nyuomgo dhakono onge. Ne en kod ndoto, ne en kod geno, ne en kod dwaro ni chieng' moro obiro timo gik moko manyalo chungo dala malo. Awuoyo kod ng'at ma chunye chandore. Ibiro winja kata bed ni iriembo gari. Ibiro winja kata kapod ibet piny e ot. Awuoyo kod mama manyalo winjo. Kata kong'iyo ngima nyithindo, nyathi manie paro ni nyalo chungo dala. Ma nyo kawo ni basari, moko nyo kawo ni loan. Moko nyo puonji moyudo digri. Jochiende otweyo yo, ok nyal yudo tich. Be nitie wach machando chunyi kiwuoyo kuom wach machando chunyi? Nyithindo manye paro ni biro gero dala. Moko sani jonyosore madongo bang' tieko somo. Moko gin jokong'o mok nyal yudo tich. Moko tijegi nokethore morumo. Moko sani owuotho chalo jokwecho. Awuoyo kod nyithindo mane paro nyalo gero dala. Mama kata kibet piny, be nitie wach machando chunyi? Wachno inyalo kel ne Jehova Nyasaye moora gokinyi ma kawuono ni mondo anyisi ni nitie geno. Jehova ni kod dwoko kawuono kuom ng'ama chunye chandore, magombo ni kawuono gokinyi masani wach machando chunyeno ibro lamne, obro lame nyaka odog oger pacho, nyaka nyithinde chak chung', nyaka dalagi chung'. Ah, apako kod Yamina. Nehemia chunye chandore. Akia ni chunyi chandore machalo nade. Be iwinja maler? Be wach mawacho ni chal gi gima ineno? Be iwinjo ka gima chunyi chandore? Be ineno gap modong'no? Kama onego ogerie otno? Dhiang' monego ter dala? Kata monego nyuomigo? Iwinjo nade owadwa? Be ineno dalano nyaka idog gero? Ineno kidok e tich kata ohala mane okethreno, be ineno kinyalo dokie? Nikech awuoyo kuom Nyasaye madwa duoko geno mari kendo chunyi moolono biro yudo ngufu sani. Ang'e Nyasaye moora. Oneno ka chunyi chandore to kituo. Iwinjo nade owadwa? Iwinjo nade nyaminwa? Kijana kama ibetie ni iwinjo nade? Dala dong' gunda. Dala osedong' gunda. Ji tho rumo. Jomoko oseringo. Moko dwa uso kata puodho. Owacho no ol. Oneno ka onge gima dhi mbele. Jok moluore te. Oneno ka osekale. Oneno kama odakieno. Oneno ka rach. Wawuo kodi owadwa. Wawuo kodi nyaminwa. Jehova nitie. Nehemia nodok gero dala. Ibro dok gero dala. We chunyi we tho. Nyasaye oseneni. Abe Roho nyisa niya, idok gero dala. Roho wachona niya, idhi gedo, idhi nyombo, idok e tich, idok e ohala, nyithindo dok e skul. Jehova wuoyo koda ni wachni yawore kawuono kiwinjo wachni ma chunyi odembore mineno niya kawuono ka Yesu wuoyo to an ema Jehova onena, Nyasaye okora, an ema chunya chandore, an iyud konyruok gokinyi ma kawuono sani ma Jehova oketa ka mondo apimni niya nitie konyruok e bad Nyasachwano, nitie konyruok e nying Yesuno, nitie konyruok ka ng'ato oyie moneno kuma okiergo mowacho ni ooyo kawinjo wachni abiro goyo chonga piny apoya nikech Yesu ema osenena an ema chunya chandore an ema pango gika to ok dhi maber mano dwaro ng'ama jachir en wacho ni ooyo kata ka bet gi dhako to bura oloya kawuono abiro dhi achonga e nying Yesu mondo ayud gik madwaro mano biro muomo kata ka dhako moro obet piny to bura oloye owacho ni kata ka dichwo obet piny abiro muomo e nyim Yesu abiro goyo chonga piny mano dwaro jachir ng'ama onono chunye ma chunye chandore moneno gik mane otimo oneno dala omiyo wang'e owacho ni ooyo mae dalawa modong' gunda ka minwa dalawa kuma nonyuola dalano ne en dala kata ka ne jogweng' kalo dalano ni iwuoye geche matinde ji ringogogi nopong' e dalawa owadwa maduong' ne nigi gari maluwe ne nigi gari maluwe ne nigi gari moro ne en maneja dala tinde odong' gunda ng'ama nyalo konyo dala onge wapimni ni Yesu ora kawuono gokinyi oneni chunyi chandore penjo ni ng'ama nyalo gero dala nyi puonjo nyithindo ka geno duto ni kuomgi to awacho ni kawuono ni sani Nyasaye oseduoko geno oseneno Nehemia owacho ni ooyo ibiro dok Nehemia ni kod wach owuoyo kod ruoth wang' gi wang' apenji niya be inyalo wuoyo kod Jehova kama intieno ka chunyi chandore ka weche moko chando chunyi kiwinjo kiol iwacho ni ooyo ka wach obiro ma Nyasaye ooro jatichne Moneno ka chunya chandore, to kawuono adwa wuoyo kod Nyasaye. Mano to biro dwaro dhako ma jachir, biro dwaro kijana mo ma jachir, biro dwaro ng'at mo ma jachir, manyalo wacho ni ooyo, adwa wuoyo kode. Adwa wuoyo gi Nyasaye. Abiro wuoyo kod Jehova mondo Nyasaye odwokane nikech chunya osechandore ni to ere kuma dayudie konyruok. Chunya osechandore ere kuma dayudie gweth. Chunya osechandore ere kaka Nyasaye diting'a malo. Kawuono Jehova ni kod wach. Adwa somo kodi wach moro matin mondo kawuono Nyasachwa nyaka kel dwoko kuomi. Apako kodi Yesu ma jaloyo. Nyasaye malich. We wawinj ane kaka Nehemia nodhi gedo. Ndiko lero kama. Ruoth nopenja ni, koro idwaro mondo atimni ang'o? An penji kawuono. Nyasaye ma penjo penjono, ok an. Ere gima idwa mondo otimni? Idwa mondo idog e tich? Idwa mondo ohala ochak ochung'? Idwaro mondo nyithindi odhi e skul? Idwaro ni mondo mamau matuono obed mangima? Idwaro loyo kes man ka chifuno kata manie kotno? Idwa mondo wach lowo milarono orum? Idwaro mondo ruoth ogwedhi? Idwaro mondo Nyasaye okel kwe e dala? Idwaro mondo ruoth oriwu kendo? Idwaro mondo otimni ang'o? Ere gima idwaro, owadwa? Nyaminwa, ere gima idwaro? Idwaro mondo otimni ang'o gokinyi ma kawuono? Ere gima idwaro mondo otimni? Par ane maber, mano ruoth ema wuoyo, mano ok bishop, mano ok duond pastor, mano ok duond ng'ama ing'eyo mapenjino, mawuoyo kodi. Ere gima idwa mondo otimni kawuono gokinyi? Chunyi chandore, ere gima idwa mondo otimni? Oseneni, ere gima idwaro? Be ipenjori gima idwaro mondo otimni? Roho ma Nyasaye wuoyo koda ni be nitie gima idwaro mondo otimni? Ndiko lero. Nalamo Nyasach polo mi awacho ni ruoth, nawacho ni ruoth niya, ka long'oni kendo kiyie koda, to yie mondo adhi Juda nyaka dala mane oyikie kwerena mondo achak agere kendo. Apako Yesu, Nyasaye malich maduong'. Mano e gima Nehemia owacho. Ruoth kihera, to adwaro mondo adhi achak aged kendo. Adwaro mondo achak ager dalawa. Adwaro mondo adhi aged. Adwaro mondo adhi achung dala malo. Ruoth kihera, to adwaro ni miya ngima. Dalano nyaka chung' malo. Wawuo kod jachir achiel. Ng'ama dwa chung' mawacho ni Ruoth kihera, to ayie ni nyithinda somo. Ruoth kihera, to nyithinda gichango. Ruoth kihera, biro golo onyango e kong'o. Jehova kihera, tiloso ndoa mar awino. Nyasaye kihera, to achieng' nyaka dhi maber. Jehova kihera, to tija nyaka chung' malo. Jehova kihera, to nyaka ohanda chung' kendo. Ruoth kihera, to promotion masemanyo gaming'a nyaka yudi. Jehova kihera, to mwanduna nyaka chung' kargi. Awuoyo ni idwa ni mondo otimni ang'o? Nehemia to ochimo wach moriere tir. Kihera to adok Juda. Awuok sani. Adhi gero dalano. Mano jachir. Kata dala odong' gunda. Kata ji notho borumo. Kata jojuogi nonege ji. To owacho nadok. Osekawo msalap Yesu. Osekawo dhilo mar Yesu. En kod yie ma Yesu chiwo. Omuomo piny odhi. To in to ere gima idwaro mondo otimni? Adhi lamo kodi Nyasaye. We atiek kodi e Zaburi 130 mondo alam kodi Yesu. Ndiko lero niya, A Ruoth Nyasaye, an e chandruok malit. Winj ywakna, yie iwinj dwonda, kendo chik iti ni ywakna, ywak ma aywaknigo mondo ikonya. Awuoyo kod ng'at manie chandruok, chandruok malit. Nitie chandruok moko mok lit, to awuoyo gi ng'ama chunye chandore manie chandruok malit. En mwadwa lamo kode Nyasaye. Be iwinjo ka chandruok ma in gono Onyalo bet malit minyalo ywak ni Nyasaye. Be iwinjo ka chandruok manie nyimino onyalo bedo malit ma idwaro mondo Jehova oduokie? Be iwinjo ka chandruok manie nyimino en gima inyalo goyo go chonge piny e dakika adek modong'ni mondo walam kod Yesu? Adhi lamo kod Nyasaye. Awuoyo kod ng'at manie chandruok malit ma chunya chandore, ma owacho ni ooyo ok anyal ling'. Asewinjo message nyaka nende chak. An ema chunya chandore, aonge kwe. Adok gedo sani. Yorena nyaka yawre sani. Nyaka oda chung' sani. Nyaka ohanda chung' sani. Nyaka adog e tija sani. Nyaka promotion mara oyawre sani. Nyaka barupena duog sani. Nyaka adhi e mpango masepango. Nyaka adog mondo atim gik mana adwaro. Awuoyo kodi sani. Be in winjo ka in e chandruok malit minyalo go chongi piny sani miwach ni Jehova, asewinjo message, an mana e chandruok malit, an ma chunya chandore, an ma weche chando chunya, an ma onge kwe, an ma kiwuoyo kuom ng'atno ma chunye chandore to roho nena, mano to inyalo go chonge piny biwacho ni Jehova, ing'e kuma kale, ing'e ngima ma antie, adwa mondo ikonya sani. Jehova oseting'o wang'e. Nyasaye dwa dwoko ng'ato achiel. We ng'iyo jaodi, we ng'iyo chiegi, we ng'iyo mamau kijanau. Gaga chonge piny kama intieno. Ang'eyo gik ma Yesu timo, ang'eyo gik ma Jehova timo. Ang'eyo kaka Nyasaye dwa tiyo. Ang'eyo kaka Ruoth dwa gwedhi. Ang'eyo kaka Nyasaye dwa ting'i malo. Ang'eyo kaka Jehova ong'eyo ywaknino. Ang'eyo kaka Ruoth neno pi wang'i. Ang'eyo kaka Nyasaye ong'eyo kaka ikalo e chandruok. Ang'eyo lwenje magoyi. Ang'eyo cases ma in go. Ang'eyo kaka nyithindo ok dhi maber. Ang'e ni onego bed ni gedo, ang'e ni onego bed ni nyombo, ang'e ni onego bed ni timo ohala, ang'e ni onego bed ni tiyo. Awuoro gope ma in go, ang'e kaka jachien odiyo piny. Be inyalo mwomo sani sama in e chandruokni? Ka chunyi lit, ka wach nobet malit ne chunyi, wacho no oyo Ruoth, asewinjo message, ang'eyo nadok timo gik mane otwe, ang'eyo ni Ruoth dwa gonya, mating'a malo sani, ma gik mana adwaro nyaka tim gi e nying Yesu Kristo. Mano dwaro jachir. Adwa lamo ne ng'at achiel, ng'at ma chunye dembore, ng'at ma chunye oseyie mondo walam kode Yesu. Ting'a ting'a lweti malo, ting'a ting'a badi malo, gaga chonge piny, yie ayia sani. Ng'ama nie chandruok, ng'ama nie chandruok. Roho wuoyo koda kuom ng'ama chunye chandore. Aneno kaka chunye chandore gokinyi masani, aneno kaka chunye osechandore. Isepenjo kuma inyalo yude konyruok. E gaga chungi piny sani, Yesu nigo konyruok. Odwa timo sani, kendo idhi gero dalau, idhi gero odi, ibiro gero nyithindigo. Kwe dhi betie. Walam kod Yesu. Agoni erokamano. Nyasaye moora kawuono kuom owadwa kod nyaminwa ma chunye chandore. Ing'eye Jehova, inone, iwinjo kwayone, iwinjo ywakne. Nyasaye ma pok nolo nyaka nene, an ang'e gik madongo mitimo. Winj lemone, winj kwayone, winj lemone, winj kwayone. Ywe pi wang'e, ywe pi wang'e, ywe pi wang'e sani. Kik ochak oywak kendo, chunya osechandore. Osepenjo kuma nyalo yude ngima. Yesu, iora kod muya mathoth mondo ayud ngima kuomi. Kawuono asingone ni kok ochonge piny moyie kuomi, ibiro ywe pi wang'e, ok ochak oywag kendo. Nyasaye selochone. Winj lemone e nying Yesu Kristo. Ma wuoyo kodi en Bishop Francis Oduor Opel mar Africa Revival Center of East Africa, Kayole. Nambana mar sim en 0720 86 39 11. 0720 86 39 11. Arwaki e misa wa Jumapil ka Jumapil e piny Kayole. Arwaki kanyo. Chopine kaka Jehova yweyo pi wang' ji, kendo chunyi ok nochak ochandre kendo. Nyasaye biro timoni ng'wono mathoth mogundho. Go erokamano ne jogo mochung' kodwa kaka wayalo wach Nyasaye, kaka wamodho pi, kendo kaka wachung' kodwa Nyasaye e Lolwe TV ka. Ng'wono ma Nyasaye mondo oumnau, ubed kod odiechieng' maber. Nyasach polo kod piny mondo oritu. Warom wuok tich sama kama, okinyi ma kama. Chieng' wuok tich manyien, pile pile chieng' wuok tich, an kodi e lamo. Ng'wono ma Nyasaye mondo ogwedhi. Amen. Amen. Amen.